En geno mar Nyakwara Mogini Rio Makare machiegni weche manyien mag kagi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Moko kuom jodolo ma Nyanza, jothegore mabor gi bisobe kod jodolo mamoko manodhi limo jatend piny e kar yot mare ka giwacho ni ne ok gidhi e lo ute mag lamo. Bende gikwedo kit ng'anyo motis ni Occupy the Church mochan Jumapil mabiro ni ka giwacho ni kanisa ok osetimo richo moro amora. Ikatu wuok ni dhi kanisa ni dhi kadho kanisa ma Nyasaye kung'e joma timo richo kuma kata ungo gi chich joge modhi go to dhi wuogo to gibiro dhi nyiso gima miyo ne gidhi State House gi gima gidwaro. Wan jomo oyie gi Gen Z kendo oyie gi nyithindo manyotiyo matek momiyo koro president mar go neno light mukoni gima timore ni ok en adier moyie makoro golo bill mar finance bill 2024 up to 25. State House onge kanisa. Kanisa nitiere oko. Obed jasiasa obed president onego bi e kanisa. To bishops madhi ka State House ging'ere kendgi kendo jo State House go bong'eyogi ni kod their records. Ugiwek riwo ji en mass ni jomoko odhi e State House. Wan pok wadhi e State House nyaka nene kendo wan gi guma Nyasaye gwedhowago mwachamo. Ok wadwa mondo oluo kuom wawach. Ok wasemor gi jowa minego nyaka nyathi morwako uniform madhi timo shopping igoyo kod bunde. Wakwayo sirikand Kenya kotelnegi president mar Kenya Ruto Samoei mondo ng'e ni piny ka ywak kod jatelo to piny nyalo dhi marach. Riwruoge makedo ne ratiro mag oganda oramo ni ratiro mag jo-Kenya mokete katiba ma pachoka ne orochi e kinde ng'anyo mag kwedo paro mar chik mar omenda ma higani. Ng'anyo manoneno koganda jo-Kenya maromo 41 nowito ngimagi kendo ji maromo 361 noyudo hinyruok kod kethruok mag mwandu. Ne giloso gi jofwambo kawuono ka gidwaro mondo sirikal otim nonro matut kendo kawo okang' madwarore nobila manotiyo gi teko mathoth e kinde ng'anyo. The protesters and their supporters have not only been targeted on the streets, but also through clandestine abductions, enforced disappearances, incommunicado detention, and in most cases, subsequent release without being brought before the court of law. This situation is compounded by an entrenched culture of impunity, where blatant constitutional and human rights violations are rarely met with accountability or meaningful remedies for affected victims. We further call on the Independent Policing Oversight Authority and the Director of Public Prosecutions to take the following immediate action. First, to fast-track investigations and initiate prosecutions against individuals who are liable for the unlawful use of excessive force and lethal weapons that have led to deaths, injuries, abductions, and enforced disappearances, amongst other violations and crimes. We call on the Minister for Interior, that is Professor Kindiki, Inspector General of Police, Japheth Koome, Director of Criminal Investigation, Ms. Bwana Igonga, Director of National Intelligence Service, Bwana Haji, to initiate the following immediate measures. Cease surveillance, threat and intimidation of human rights defenders and civil society actors. 3. Provide adequate security measures to counter the infiltration of criminal elements and facilitate the exercise of the right to peaceful protest by all citizens who may wish to participate in the commemoration of Sabasaba demonstrations on Sunday, 7th July 2024. Jagoro pungirore e migawo mar tije piny owacho Amos Gathecha owacho ni ng'anyo mar rowere mag Gen Z en ranyisi makende ni jopiny ok mor gi tij jotelo, ka okwayo jotelo mondo chiew kendo chak tiyo ne jopiny kaka dwarore. Gathecha wacho ni jopiny osegolo otegi manyiso ni ok gimor kod kit chenro ma giyudo kowuok kuom sirikal kendo jotije sirikal nyaka chiw kony madwarore ne jopiny e yo ma huyanga. Point out to you that
Serikali ilitoa mwelekeo ya kwamba wafanyikazi wa serikali wote ambao wamepeana vyeti vyao wakati walikuwa wanaajiriwa, hizo vyeti ziangaliwe, na tumekuwa tukiandikia Kenya National Examination Council, tumekuwa tukiandikia vyuo vikuu, na wamekuwa wakitupatia majibu ni cheti gani ambaye ni mzuri na ambaye ni mbaya, na tumechukua hatua. Yule yoyote ambaye amepatikana na cheti ambaye sio mzuri, tunawatoa kazini. We are excited that we are able to produce graduates who will go and enhance and empower the public service, not just at this campus but all the campuses. And we as the Council of the Kenya School of Government are committed to doing what we can in terms of the mandate of the KSG as is contained in the Act and in accordance with various government policies. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja oramo ni okang' ma jatend piny tamore keto koke paro mar chik mar omenda ma 2024 ok dhi duoko piny pok mar omenda ne counties. Kaluwore gi Sakaja, counties pod dhi yudo bilion 400 kaka noriko ketie paro mar chik mar omenda ma 2024 nikech omenda ma kamano ni e chik mayango pok mar omenda e kind sirikal mamalo kod sirikal ma counties ma higani. Ma biro bang' jatend piny William Ruto lando ni pok mar omenda ne migepe duto mag sirikal mamalo kod mag counties dhi dok piny kaluwore gi okang' mar wito oko paro mar chik mar omenda ma higani. Bang' jopiny timo ng'anyo mar kwedo chik ma kamano, ng'anyo manoweyo ka ji 41 owito ngimagi e pacho ka mangima kaachiel gi monj manomonj godo od bura mamalo tarik 25 dwe mar auchiel. Unfortunately, the proposal to amend the county allocation of revenue does not amend the division of revenue. You know, DORA is not amended through the county allocation. County allocation just divides amongst counties. But the split between what the national government gets and what the county governments get is done in the division of revenue bill. That cannot be amended, actually. If you look at Article 219 of our Constitution, it says that where there's a shortfall, and even the PFM says that where there's a shortfall in the resources that have been passed by Parliament to the counties, the national government is supposed to bear that shortfall. Our record revenue, Nairobi City County hitting 12.8 billion, and Nairobi Water actually breaking the 10 billion barrier. We have closed at 10.7 billion shillings, has been because of digitization and reducing the channels of corruption. Anyuola mag ji 7 mancheno wito ngimagi e masira mar bur kunyo mula e kar chung'o bura mar Arieda koro kwayo sirikal mondo migi kony mar neno ni giiko jogegi e yo manimba. Anyuola mag ji 7 go manowito ngimagi bang' bur mar kunyo mula ruombore kuomgi e gweng' ma Lumba e kar kunyo mula ma Kodera e Oboch wacho ni midhiero no timore e kinde momenda bende onge kendo koro gin kod tich matek mokale loso chenro ma kopo. Kotelnegi kod Florence Adhiambo manowito wuode ma jahigni 35 kod Bruno Otieno manowito ore gikwayo sirikal kaunti kanyakla gi sirikal mamalo kokalo kuom jotendgi mondo okonygi. Wawito nyithindo 7 an kaachiel gi familias moko ma bende owito nyithindgi. Wakwayo gi dwol achiel gi dhok achiel ni sirikal mar kaunti kaachiel gi government mamalo ukonywa mondo wayud kaka dong' wakow nyithindwa gi nikech gik mang'eny madwarore ok wanyal. Negilal dhano 7, jok moko pod ni e osiptal ma bende the moment kaka bill bende ringo e kaka bende chan bende wan go kama duong'. Koro awakwayo governor because you are the boss of the county ni yemondi wuonwa kod jotelo waduto mantie piny kata manie buoyi mondo mi gidonje. Koro ka Nyasaye odonje chunyu to du yie umiyo wakony mondo wayud kaka wanyalo konyo jowadwagi. Wan kod mama matin ma odong' kaka kachiliel kaka tiang'o konyre onge. Koro magi achiel kuom kwayo marwa ni ka Nyasaye odonje chunyu to mi wakony mondo wayud thuolo kaka tiang' wa ik jowagi. Akwayo sirikal mondo mi ukonywa wayud kaka dang' wa ik jowagi. Ok en kende olal gi jowetene mang'eny nyaka gosiepene duto kaka nowuok dala gokinyi gosiepene
gilal gite. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM onyiso piny owacho mondo inywako pach jopiny e lipode motenore kod chenro mage. Jokanyo go eko ywak ni kata obedo ni sirikal hinyo luwo chik mar kawo pach jopiny e wi chenro mage mag dongruok, thothne sirikal ok nywak parogo e lipot mogik, gino ma giwacho ni ema nomiyo jokenya okwedo paro mar chik mar omenda ma higani. We are saying that in 2010 we had a very good constitution. And our new constitution says that any bills that comes to parliament has to be subjected to public participation. The only mistake that parliament did through the finance committee, Kenyans gave their views on the finance bill. But when the committee wrote its report, they didn't take into consideration the views of Kenyans. This time around, we are advising the finance committee of the National Assembly. Once we bring another bill, make sure you take into consideration the views of Kenyans. Otherwise, if you don't take into consideration, that bill will face the same fate. The needs of this country. We are at a time that the economy is not doing well. Why would you add leaders' money? Yet, the general Mwananchi, they have nothing to eat. They have nothing to take their children to school. We as the MCS, we also sat as the MCS. We discussed that there's no salary increment with us to be given. This thing may hinder the generation of the young youths, so that we want to make them sure that there's jobs to be taken, jobs to be given from up, so that each and every person should have anything to put on the table. Riwruok mar jothieth ma Machakos kata nurses obwogo mar biro bago ng'anyo e bwo jumbe adek kapo ni sirikal mar kaunti no ok owinjo ywak margi. Nurses go wacho ni piny owacho mar kaunti ma Machakos ok osechopo kare winjruok mane giketo mar dok e tich kaachiel gi medo moko kuomgi lemo. Ne ginyiso jofwamb weche ni malo nurses 1,000 pok omed lemo e bwo thuolo mar higni 7 mokalo, kara kobedo ni winjruok nobedo mondo mi omedgi lemo. Jagoro mar riwruogno bade ma Machakos Michael Saka owacho ni jotich manie osiptande nigi tich matek mokalo bang' maromo 250 manyo tije kuonde mamoko. Our strike notice is in regard to issues we've had since last year. We appreciate the effort that the governor did last year by promoting us. A number of us were promoted, while the majority of nurses were promised promotions which will take place in January, but they were never effected. As we speak currently, we're having more than 1,000 nurses who have never been promoted for the last 7 years. We are asking her governor to expeditiously promote nurses who are due for promotion and arrears which were due for us, and as she has promised last year, to pay us accordingly. Right now, as we speak, a total of 1,015 nurses are due for promotion. These promotions have been long overdue, now cumulative for more than 7 years. Familia moro yo Narok ywago ratiro ne nyargi moro bang' yangore ni maneno osiep nyakono e kinde mokalo mono monje gi beti mochadhe nyako tho. Wachore ni Martha Njeri ma en higni 22 noyudo ringo dhi pondo ka nyamin mare kaluwore gi ywaruok mane gin godo gi wuon pargi, ka bang'e no to jalo noluwo ndache mobete gi beti achadha monege. Achijno ero miluongo ni Peter Lemayan noyudo semaki gobila mowe thuolo gi bond tok kanobwogo nyamin Njeri gi pala, ka kara kamano e seche maneno ko gi bond ema nodok onego jaode machon no. Kitu saa 2:30 tulikuwa tumetokea kasi Roguruto. Dadangu akaenda akanunua mboga akuje tukatakate. Vile alileta na tulikuwa tumenyeshoa, akaniambia acha niende nijisaidie. Vile alienda kujisaidia nilisikia tu nduru. Nikasikia amesema, "Oi Zipora, mimi nimekufa. Lema amenikata." Mimi kutoka nikaona ameenda mbio, dadangu akaanguka. Mtendaji wa kitendo hiki kwanza si mkaaji, yeye ni kukomboa, amekomboa hapa. Kwa hivyo yeye si mkaaji wa hapa. Tunasikia kwao ni sehemu ya Dondori huko, pande huko ndiko kwao. Mimi ningependa kuambia jamii ya kijana kwanza ni ya kwamba maana hakika wako ni vyema mnyenyekee
na mkubali ya kwamba mtoto wenu ndiye aliyetenda kitendo hiki, na kwa sababu ndiye ametenda kitendo hiki, ni vyema mkuja mketi na hii jamii ingine ili muweze kuelezana, muweze kuongeleshana. Ningejaribu kueleza ya kwamba wakati wanapochukua msichana wanajaribu kuonana na wazazi, ili basi hii jambo likitokea linajulikana na wazazi wanajua vile wasichana wanachukuliwa. Nyakora thuolo nieri bende par ni jatend piny William Ruto dhi nyime gi loso gi jo Gen Z kata rowere ma Gen Z kokalo mbui mar X space, kama bende gipenje penjo matek obende oduokogi kaka ong'eye. Wabro kelo ni mathoth motudore gi mago e seche mabiro. Ka kamano oriti masani mago e weche manyien mag ka gi kacha mane waikonu. Nyinga Milton Ochieng' Awuor.